Ne siasa mari maru mar ODM ni. Ang'o Kamano. matimore ODM ka? Nwaneno ka gima ne ji ywaruok moro nowuok e kind Badi gi Ruth Odinga to be ji dwokore koni gi koni. Ang'o matimore e ODM ka? Eh, amechekele sasa ma ODM. Sasa ma ODM ni tek. Sasa ma ODM tek, lakini aparo niya. Sasa ma ODM to anyalo wuoyo mag ogandawa. Anya dok chien ma atim gimiluongo ni reflection. Yien manyicho ogorenwa piny en yien maduong' sawasawa. Raila Amolo Odinga. To jomoko nitiere ma samoro chunygi nyalo gombo mondo mi gitel ne Nyanza. Onge rach, mano ber ka samoro oganda bedo gi telo kata jatelo manyalo guide gi. Lakini kik obed about in iwuon. Iwacho ni miluma nong'ado bad sati. Gima timore Nyanza en ni walak jatelo kata jotelo manya riwo wiye kanyakla mondo wawuoth kaka oganda achiel. Ng'ato ang'ato ng'ato ang'ato ma sani owuok ma samoro dwa wuok mondo obed jatelo ma Nyanza, gima miyo owuok mondo odhi omany telo no endo gin gik mopogore. Jomoko osemulo koro sani pesa mang'eny mapano ni piny nyiew gi pesa. Iwinjo? Koro en kodhi jopiny to obiro kokak an en gi pesa. Raila Amolo Odinga ne ok ong'iewo piny gi pesa. Nong'iewo piny gi chuny kogore ne gigo matek ne jopiny. Nitie jomoko ma nigi mau. Iwinjo Trevor? Ah, donge jakom osetho. Koro maendi en trophy imanye, koro an be aromo. Koro igo agogi ni an bende bang' jakom en an. Huh? Jakom nok obedo jakom kamano. Jakom nobedo jakom koywago oganda piny kong'iyo shida ma joganda piny nitie go. Koro nitie gimoko adi madwa wacho wacho siasa siasa ma Nyanza ni. Mok awuoyo kuom ng'ato ang'ata. Namba achiel, wadogna uru piny kaka jo Nyanza wang'i ni e Kenya ka a kuma wayudore ka jakom onge. Ere kuma oganda wadwa chomo to ere kaka wanyalo wuotho goganda ma ok wang'iyo personal interest. Ok en jatelo manigi ngufu kata jatelo manigi popularity kata jatelo manigi pesa ema bobedo ema bo telo ne oganda. En jatelo ma chunye omoko gi kaka oganda en sani. Nikech kok watang', party biro tho, anyisi kawuono, oganda bo wuyo ma wuyo awuya ma ipo kaka gidhi e party moko kuonde gi koni gi koni gi koni. Kasto jatelo be biro jotelo gore gin giwegi mang'eny, kasto wabedo kaka joluya. Mano namba di? Namba achiel. Namba ariyo, san michieme ok ilosrie. Nikech kiny inyalo po ka san no endo itimo ang'o? Chak idok kendo moichieme kendo. Wan kaka jo Nyanza, adieri mantie en ni dala ma ka Jaramogi Oginga Odinga nyicho omakonwa kuma tek kabisa kendo osemakonwa kuma tek. Jatelo moro ma dabedo jatelo Nyanza kata e Kenya ka endi e bad gigo eko ma samoro jok Odinga noseloso koipayo yo moko ma gin ema Nyasaye omiyo gi were e ndalo mane omiyogie nok omiyo jodalau nok omiyo jodalawa ndalo ka atemo gombo mondo a advise jotelo ma Nyanza kik achaye moro amora donj e chunyi against jok Odinga to jok Odinga te ok en mana ng'ato achiel Oburu mineno cha nitie ma kuma wabende omakonwa samoro nitie chal an be nitie gik moko ayiere kode kendo ng'eyo awuoyo ga kode gi respect kata kata kawuono an kode e bunge ka nitie gimoro ma ok ayiere kode tanyise jaduong' kaendi kaka sani koro party dhi ni wadwa tendo joma tindo manya ringo mapiyo piyo yombo koth ogore gi joka teme groom jatelo mo matin mondo omaka amaka badwa kaendi matin Simbarati gini nitie kaendi Eddie Muok gini nitie kaendi ineno kata mana kineno Babu gi Sifuna gini gi giyware koni nikech gin gi remo maliet orie ora mapiyo piyo to kanyise gigo e public ok agora kode e public nang'o Okoth Jok Odinga Ruth mineno cha nitie kuma nomakonwa ka jakom nitie ma samoro in ikia Mama Ida mineno cha nitie kuma nomako ne Kenya mangima gi oganda Winnie mineno no nitie kuma nomako koro koda intiere Linda ground Linda mwananchi Linda moro amora Linda mama Linda county Linda mama ma intiere In linde alinda, lakini kik icha ng'ato ang'ata maa Odinga e group ma intiere no endo ni in i feel niya you can now do it alone. I must caution you nikech piny kiloso nitiere were ma Nyasaye miyo jomoko. Piny Nyasaye ema miyo ji telo. Koro luor aluora telo moyier kata ma owar gi, gi, gi telo moko kaka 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 ne gidore kanyo endo Nyasaye motimo ang'o. Ka in gi agenda moro kata ni in gi kuma iparo ni jopiny onego bed ni dhiye sani. Sama ineno ka ni samoro yo ma wantie sani obalo matin. Kel mana agenda no tikoni an gi paro machalo kama endi kaka oganda. Wawuothuru kwachomo kuma kama, sama wanya chopo kuma wanya chopo kuma kama. Lakini kik ijar lwedo go eko mosebedo kotego community mochung' ne community for the past many years. An mano e gima adwa mondo asir. Gik moko ariyogo eko kik ibed ni ibedo motivated gi individual interest gi trophy nineno ni kotelo mar Nyanza koro en trophy ma is there to be achieved nyaka make ida bedo kingpin. Jakom jakom onge chieng' mane oseluonge ni kingpin ma Nyanza. Onge aseng'iyo history mar jakom te. Onge chieng' ma jakom wacho kamano niya ni an e kingpin. Ah ah. Jakom ne ng'iyo shida ma jopiny nigo to gore ne shida go eko kaka dhi kaka saa dhi to jopiny ema miye were mar bedo kingi no. Ok nowuok kuome.